Kamano nitie kony ma onego beni miyo joma mine mana kaka nyaminwa wacho kae, kendo wagone bero kamano migao ma oken mag piny owacho gi tich kaluwore gi tich maber ma gisebedo ka gitimo. To ineno kata sani kaka sirikal kao ji to tero gi e skunde mondo gibed ka gidage. Mano be okoromo. Sani ing'eni koro nitie joma kale weche ma tek. Koro bende ber ka wanyalo keto mine gi piny ma waloso kodgi, wajingo gi, wamiyo gi jingo, wangiso gi ni mae bende bokalo. Nikech adier mar Nyasaye kata king'iyo kaka gigi te timore, onge sirikal mora mora kata onge dhano mora mora manobet mang'e ni oula machalo kama inyalo wuok, midhiero machalo kama inyalo wuok. Mae gimopoyowa. Nikech onge be kaka inyala bet kamoro ting'eni ka oula bobiro ma muk oda ma kaw gimoro amora madong' nono kamano. Koro en gima oseyudowa. To ka kony biro, wang'iyane kata gik ma mine tiyogo gi. To sana kanyo kar yedhe ka, nyaka osiptene, nyaka sirikal prioritize e weche healthcare mag mine, healthcare mag nyithindo, kata weche education sani. Ang'eni mine gi nyithindo be dhie gik matek. Nitie joma ne bede penj igani. To wachore ni jogi be emano ochako gi 2020 gi corona kuchacha. Koro ineno ka sani maybe kata nyithindo gi mine parore mang'eny ni tang'o momiyo kochopo sechewa ma onego beni koro wabet piny wadhi mbele. To gik ma kama timore. Koro onego walos kodgi, watim a lot of guidance and counseling kuom mine gi, onego wakonygi gi gik moko matindo ma gidwaro, kata chiemo be wamed miyo gi, ongede go be pod dwarre adwara, lakini mogik mang'eny maduong' kabisa to shelter kuma ginyalo podhe kata ka kodhni pod dhi mbele kamae. Koro mane gima nyalo wacho ni dwarore mang'eny ahinya, yedhe, guidance and counseling gi shelter gi chiemo. Kamano. Kata kamano, in bende Hilda, iwacho kanyo ni e kinde gi ma nitiere jogo ma ojot kuonde mopogore ni wanyalo neno medruok e gigo ma iluongo kanyo kod dho ngere ni gender based violence kata sexual based violence. Kwang'iyo gigi gin gigo matimore e udi.